Machiegni mesa mar ohala jatend migawo mateko kod modhi e pachoka Opiyo Wandayi okwedo rumbi ni ng'ikruok mane otimore alap ndeke ma Jomo Kenyatta e okinyi ma kawuono ne en kaluwore gi nok mar ndege midendo ni jet fuel. Wandayi mane loso Mombasa koni chochni mane obedo en ni kaluwore gi ng'ikruok mane obedo achiel kuom masinde magoyo mo kaka jafwambo marwa Mombasa Jaoko leronwa. Jatend migawo mar modhi kod teko e pachoka Opiyo Wandayi ne ochako wuodhe mar ndalo ariyo e kaunti ma Mombasa mar timo limbe e bede migepe motayo. Kane oloso e kituo mar kano modhi mar Kenya Petroleum Refineries Limited e Changamwe, jatelo no ne oseo jogo matudo ng'ikruok mane otimore e lap mar ndeke ma Jomo Kenyatta e okinyi ma kawuono gi wach nok mar mo. There has been no shortage whatsoever of not just jet fuel but all kinds of fuel in the country. And we don't foresee any shortage in the foreseeable future. Under the G2G arrangement, a lot of very, very elaborate mechanisms have been put in place to ensure that we have a steady supply of fuel in the country for the country's own use and for the use by the region. Midhiero moko ni ne nitiere nen kaluwore gi ng'ikruok mane obedo ne moko kuom masinde mitiyo godo e goyo mo ne ndeke. There was just a small incident early this morning, and that had nothing to do with shortage of fuel. It had just something to do with a hitch in the pumping system of the jet fuel. And that was resolved swiftly, and it was resolved, and the flights resumed. Komachielo, ochiwo siem ne moko kuom jogo mikoni oyako lop kambi Kenya Pipeline, kolero ni okang' makamano keto ngimagi e kind akuru gasumbi. Continued occupation of that land by the people creates two problems, very, very serious problems. One, it endangers the lives of those people. Second problem is that if something untoward were to happen from the dwellings or from the residences, that would occasion damage to the facility, we would incur terrible loss as a country. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.